Gweng' ma Ludhe Dongo e kaunti ma Homa Bay thoro go mbakane ka ji loke e yore mopogore opogore. Nyakwar Ramogi, bende in kod ng'eyo kaka nying mar gweng' ma Ludhe Dongo nochakore? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kolonwa chakruok mar nying Ludhe Dongo e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakwar Ramogi Ajwang', machiegni e tielo machielo e chenro mar ng'e gwengewa. Kawuono wan e gweng' mar Ludhe Dongo mayudore e kaunti namba 43, mano kaunti ma Homa Bay, kamoro ni East Kagan. Ludhe Dongo, Ludhe Dongo. Iparo ni ang'o momiyo nochak kar dagni ni Ludhe Dongo? Onyalo bedo nonro mar nying ng'ato, koso tim manitimo e alworano ema miyo iluongo kae ni Ludhe Dongo. Jogweng' modak kae to paro nade kata wacho ang'o e wi nonro mar nying gweng'ni? An nyar Alego to stoch Ludhe Dongo ang'eyo matin nikech abiro kae higa 83 tayudo ka en Ludhe Dongo kaka en no, mak mana ni kaka nawinje ni ne en kama lweny ne ng'enye, ne gihinyo timo gik moko gi runge ka gigolo godo ji. Gima ang'e kuom Ludhe Dongo ni Ludhe Dongo kaka wawinjo stoche ka nikonowa, Ludhe Dongo nobedo form ni jok mane ni ka ne gin jok ma ne gihero lweny ma kopo ni ikoso ne ng'ato achiel to wang' ne gibi dhano mpaka rae ma gigoyi to ne gibiro gi yiende ludhe ludhe, koro emomiyo ka noluong ni ochak ni Ludhe Dongo. Mano story mang'eyo ma Ludhe Dongo ka. Ludhe Dongo kaka ng'eyi, joma nodak ka ne tijgi tek. Jodongo ma kwerewa manodak ka ne gin joma ok tugo. Wasewinjo paro mopogore opogore kaka jodak lieko nonro mar Ludhe Dongo. To mana kaka jolony nowacho, ni ewi mbaka moro amora migoyo, ng'ato achiel kata ji ariyo nyaka bed gadieri, machiegni e winjo kuma diech Ludhe Dongo nitie. Momiyo nochak ka Ludhe Dongo, ne nitiere jodongo machon ma mbele. Kane obiro ka, jodongo mane iluongo ni jodongo madongo. Ne gibiro ka to kane giyudo ka to ne giyudo mwache moko ema nodak ka. To mwachego kane giyudo kodak ka to ne gidwa ni gidak ka. To ne giwacho ni to jogo wanyalo darogi nang'o? To ne gitimo rieko moro, ne gipa ludhe madito madongo dongo. Ma madongo dongo to gi kuodi. Koro ne gituo ni gidaro mwachegi ka. Koro ne giloso ludhegi, kane gisieko to ne gidonjo kuom mwachegi. Ne gigo mwachegi, gigo radar. Kendo ne gigo asaidi mane giriembo manodhi kamoro ni piny miluongo ni Kodera. Ne gidhi piny Karachuonyo. Koro ka ne giweyo. Kane giseringo giweyo, emane jodongo ma wuone ma kwerewa nowacho ni aka koro en kama ne wadare wasigu. Koro waluonge mana Ludhe Dongo. Koro ema ne gibedo gi Ludhe Dongo ka, luth madongo dongo mane gigogo ji. Emomiyo ka story nobedo ni Ludhe Dongo. Mar ariyo, koro mochak, koro ka koro wantiere, koro wan jo Ludhe Dongo, koro wabedo abeda ka ji onyuol, wanyuol wantiere jodongo go be koro otho, koro pod waendelea mana gi luongo Ludhe Dongo. Kane sikul obiro, wang'iyo ni to sikunde ni wanyalo chak nying mane. Koro wang'iyo ni aa, karwa ka ne en wasigu ne wadaro ka gi lweny. Koro sikundwa wachako mar Ludhe Dongo. Koro mae emomiyo Ludhe Dongo ni entie ka nyaka sani. Kata nyithindwa mwanyuolo sani pod endelea mana gi Ludhe Dongo. Karwa ka, kaka wang'ere, wan mokwongo ne wan joma mane joma ni mbele kacha ne joma kiny. Koro ne gin mana ka, kinyo gi no koro norumo. Koro sani koro maendeleo matinde waloso nyithindo ma kawuono. Mana kaka nyinge mar Ludhe Dongo, alworani gin dongruoge mage ma osenenoe? Aneno ka en kama okwe kabisa, wantie gi kwe, kata njore moko matimore kwend moko onge ka. Wan gi kwe ma kata ohandwa matindo ma walokogi, kata kiweye kata iweye aweya kionge gi paro moro ni jomoko nitie maricho. Kawuono to gin joma beyo kendo gihero dongruok mane giseluongo nyaka land surveyor ma chiro ni nosepogi, chiro ni obedo demarcated ma ng'eyo ni kaka ochakore ni tibiro gere mobed chiro makare. Mana Kata kamano Nyakwar Mgajuang' gi kama wachopeno ageno ni nonro mar ludhe dongo odongo kodi e yo makare kendo koro ing'eyo ni jodongo mane chwado oganda ma timbegi ne yombe yombe kod ludhe madongo mondo oriegi sani ng'iyo mana dongruok mar ludhe dongo. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni warom juma manyien kuma biro duogo kod nonro mar gweng' machielo. Ne an jata chenro mari Millicent Adhiambo.